mag nyiewo chiemo, wantiere kod wechego mago mag transport ma jomoko pile ka pile nyaka iti kod transport kidhi e tich kamitie kata kiwuok kumoro achiel kidhi kumachielo, wechego mag udi kaachiel kod wechego mag somo. Joyce, ipenjo maber kendo mamit to matek be. But gima nyalo nyisi ni ji mang'eny to odak within their means. Jok man gi extravagant life, percentage ma population otin. Gima timore en ni nengo pinye modhi mang'eny ahinya. For jok man tiyo madak ngima ma is just ordinary, en ni gima ginyalo timo en ni ginyalo bedo gi extra sources of income. Kata kiyudo tich moro, tinyalo medo gi machielo, inyalo medo go ohala, inyalo medo gi gimoro amora minyalo timo mondo supplement kama deficit wuokeno nikech piny omedo dhi mabor ahinya. To we aduoge e debate ma Fred Osuru otemo illicit no. Issue mar price controls. Price control is a concept in economics was there in the laissez faire. So in a liberalized economy, the forces of demand and supply determine the price mar commodities. Gima consumer nego en gimilungo ni consumer sovereignty. Consumer sovereignty tiende ni kiyudo ka nengo gimoro tek shop A to in gi ratiro mar dhi e shop B kata C. Problems kata weaknesses mag that concept en nitiere kuonde moko mar limited in terms of regions to gi accessibility and distribution channels are not effective. Gimoro bende nitiere ma jopiny otemo wacho. Ruth penjo ni to sirikal owinjo bed ni oketo lwasi maber mondo investors odonji. Ayie kode kabisa. Adieri kabisa, gima sirikal owinjo bed ni timo en duoko piny weche mag usuru. Kaito mar ariyo o handle issues mag insecurity. Ruth otemo identify gi. Sani nitiere gik mang'eny achiel kuom gima duong' kabisa makelo tabu Kenya ka en issues mag price mar energy. To nitiere investors mang'eny moikore keto investment e sector mar energy. Mantiere moko moikore keto kata investment outside Nairobi mondo produce enough power madonje national grid. Tabu mantiere gin regulatory frameworks to gi issues mag taxes. Ji mang'eny feel ni tax is so high, investors mang'eny rengo wuok. Sirikal do winjo bed ni identify this particular program as a matter of national development. Ma winjo bed ni miyo priority. Ingisa ni thuolo marwa mano miwa dikaru madong mana gi dakika abich kende dakika abich nadwa napogno achak kod Eric Odero wach ni mogik ka watieko tudore kod nengo ngima e lwet jatend piny Kenya William Ruto higni adek koro mosebede telo. Okay, nengo ngima kata cost of living ma Kenya ka is mixed up. Microeconomic indicators ma indicate ni ngima osebedo kadhi maber in terms of shilling stabilization, inflation modhi piny go, japiny ok winjgi. Achiel nitiere gimiluongo ni ji mang'eny about population mar 73% mar the youths are either unemployed or underemployed. De sirikal bede gi strategies moko machiwo employment to youths mondo megi bende gibed productive. To most importantly, sirikal owinjo bed ni invest a job creation programs machiwo magolo employment opportunities to ji mang'eny mondo ji mang'eny oyud yore maginyalo improve go their level of income mondo the poverty line ji mang'eny cross gibed gi purchasing power, gibed gi yore moko maginyalo invest go kata meet their ordinary levels mag spending. Aparo ni mane gima nyalo medo paro to as an individual giminyalo timo to cope up any you can do more. You can supplement your income, inyalo donje biashara, inyalo medo manyo tich moko mondo mikoro sustain yourself a situation machan kasto you reduce wastes. Erokamano inya Eric Odero